Kisumu. Jojin Machakudi pok kotende kod budget mane migawo mochung' ne weche mag somo. Ng'eni budget no som kanyo mar siling trilion 4.2. Kendo no some kanyo juma mokalo chieng' tich ang'wen gi John Mbadi. Ting'eni migawo mochung' ne weche mag somo emane yudo pok malach kipimo sectors mamoko. Mano mar siling bilion 702.7 mana kasi nyisi. Ma iwacho ni kwa natamalo 16.6 mano mar budget mabende nosom. Kaluwore in kaka jalony weche mag somo, biparo ni biro bedo ka tieko achiedh nade mosebedo ka nene sekta mar somo. Erokamano mano penjo maber. Budget ka osom gi jatend migawo mar pesa Honorable Mbadi naneno kosomo budget man gi paro maber. Bilion 702 mochung' ne atamalo 16.6 point auchiel. Ok nyal tieko chandruok ma nitiere migawo no. Kendo ne giwacho maber ni nitiere maduong' machopo kata mana bilion 90. Emomiyo ne nitie gik moko matin mano ng'ad ka gi kacha, to ok ong'adgi ne higa ni, ong'adgi kachakore higa mabiro. Tang'iyo kata an e oda pesa na duto mayudo, aparo ni about atamalo 30 madhi e puonjo nyithinda awuon machulo kenda. To kan kenda ng'ato Kenya tiyo gi pesa mang'eny ahinya. Inyalo yudo ni ng'ato dhi tich igni gete to pesa ne te odhi e puonjo nyithindo. Ineno ka wuon kijana Mojwang' marembe pek makoro chando Kenya ni. Wuon mare no ywak kowacho ni otiyo igni 22 ko odwaro ni mondo oter nyathine no skul to pesa ne te odhi kanyo. Koro somo nigi garama mamalo. To garama mamalo no ijole gi janyuol tijole gi sirikal. To kang'iyo adwa mondo ing'e kama wachung'e, ma ne omed garama mar somo gi atamalo 2.7 e Kenya ka. To region waka Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia ne wamedo atamalo mar somo waduto tete. King'iyo ma Uganda, ibro neno ni Uganda no keto 4.2 trillion maromre gi mano budget margi mar education mar somo. Maromre gi 151.2 billion mano pesa mar Kenya. Ineno kaka margi no to tin kabisa. Population marwa to chalre. Ka giingo wakata ka waingo gi to mana matin. Tanzania no keto 2.4 trillion Tanzania shillings. Maromre gi 119.2 billion ma Kenya. Ethiopia no go budget mar 1.9 trillion bir. I mean 2 trillion bir. Matin kabisa ne budget ma Kenya. Gin ne ok gi indicate ni pesa di ma the education. Koro king'iyo e region waka, budget mane Mbadi present noa mar somo ber moloyo neighbors wa. Omiyo aneno no temo